Mwaka huu ile pesa ambayo tumepewa tena ya kuajiri walimu kunde mapachoka. Jiaboro yudo thieth tok monj manotimne gi otieno manyoro e gwenge ma Mikindani kod kweth maundu manomanore kod gige lweny. Jodong Luo e gwenge ma Siaya onyiso josiasa makaluo mondo we wach mar manyo ng'ama kawo kar Raila Odinga ka oyudo lemo mar AUC. Machiegni ya Ramogi bed thuolo mar ndiko na namba 360 kata bende inyalo sokra kokalo e mbui mar Facebook RamogiTV Kenya, YouTube kachiel kod mbui mar X @RamogiTV KE. Pani nyalo subscribe e lai marwa mar mbui mar YouTube gi sani mondo iyud weche achiel kachiel. Kapok subscribe, YouTube marwa en RamogiTV Kenya. Machiegni nyinga en George Bati. Jatend piny William Ruto onyiso joket mwandu e pinje mag Afrika kod jo ohala mondo kaw thuolo molosi kod chenro mar timo ohala e kind pinje mag Afrika kata Africa Continental Free Trade Area AfCFTA. Owacho ni winjruokno osegolo ohinga mag ohala mamiyo ochumi idho kendo loso thuolo mag loso mwandu e pinje mag Afrika. Kata kamano, oyoko kwan matin mag pinje Afrika matimo ohala e kindgi giwegi. Noloso e romo mar ohala e kind piny Kenya kod Ghana e boma ma Accra. The Africa Continental Free Trade Area in March of 2018, extraordinary session of the Assembly of Africa Union was a milestone in pursuing more integrated and inclusive economic growth anchored on development of skills, market integration, market diversification, and of course underpinned by technology transfer within our economies and from outside. There is a debate that I will stay out of, and that is whether it was Kenya or Ghana that was the first country to deposit the instrument of ratification of the AfCFTA. I wisely stay out of this debate. What I would say, however, is that both countries were the first countries to deposit their instruments of ratification to the African Union, indicating and demonstrating not just political will, but also legal commitment to the founding objectives of the Organization of African Unity. Jagoro mongiro ne migao mar thieth Mary Morioki onyiso lakteche mondo otwage weche mag dwaro maonge keto badho. Koloso nyasi mar nyamreche boma ma Kisumu, Morioki owacho ni piny owacho setemo iketo tim winjruok mag CBA mag 2017 kendo golo bilion 2.4 mag ndiko lakteche. And keep reminding and pleading with the health workers that we are in this together. We are in this together. Yes, they have grievances, and we are saying, yes, we are ready to sit on the table and discuss this. But Rome was never built in a day. We cannot just sit down in 5 minutes and complete all the issues that you have complained about from 2016. To be very fair and sincere, it will take time for us to also agree on a few issues. So let us lighten our spaces. Let us be flexible when we come to the table. I am sure after the court ruling yesterday again, we will be holding another meeting, and I so hope we will go to the table with clean hands for the benefit of our great country and for the empathy of the patients, the many patients that will be suffering. Piny owacho chano ndiko e tich jopuonj 20,000 mondo tiek midhiero mabiro gi nok mag jopuonje mosebedo kaneno e sikunde mopogore opogore kor gwenge ma pachoka. Koloso e sikund sekondar mar Nyeri ma Kolanya, jatend migao mar somo Ezekiel Machogu owacho ni sirikand Kenya Kwanza osendiko e tich jopuonj 50,000 kinde thuolo mar higa achiel ma gisebedo e telo.
Machogu mabende ne osingo mar chwalo dongruok e sikunde bende ochiwo mich mar $1,000,000 ne sikuno kaachiel kod mar St. Paul's Mokura mondo mi ochop dwachgi mar medruok mag jopuonjre e sikundego. Machogu bende omedo kwayo jonyuol mondo kaw thuolo mar tero nyithindgi e sikul tiegruok mag TVETs mondo mi jopuonjre obed kod lony mag tije lwedo. But at the moment we have only 40 TSC employed teachers. So we are having an additional 20 teachers that the Board of Management is supporting through payment of salaries. So it's actually a heavy challenge. We must acknowledge that performance in the county is wanting. It is not as rosy as it's painted here. Kwa hivyo tuko na kazi ya kufanya waziri. Wewe pamoja na sisi na viongozi wote wa elimu TSC tuko na kazi ya kufanya. Tangu serikali ingie usukani, ile walimu ambayo tumeajiri ndio mambo yaende sawasawa, ni riba 56,750. Nambari ambayo itawahi kuajiriwa tangu miaka mingi, nafikiri tangu hamjawahi sikia namba kubwa kama hiyo. Mwaka huu ile pesa ambayo tumepewa tena ya kuajiri walimu ni 20,000 more teachers this particular financial year. Kitu kingine ambayo tunatilia mkazo sana ya kwamba kama mtoto apate nafasi ya kwenda chuo kikuu, hiyo si ya kwamba ameanguka, si ya kwamba hakuna bahari ambaye aweze kwenda tena kukupatia masomo. Piny owacho mar kaunti ma Machakos oyudo mich mar timo maber e chenro mag bengi e piny mangima kokalo e chenro mar pur mar Kenya Climate Smart Agriculture Project kata KCSAP. Bengi mar World Bank oyango kauntino motele kod gavana wa Vinya Ndeti kaka kaunti mar adek e piny Kenya e tayo chenro maloko ngima jopur matindo kod riwruoge mamoko mag ohala. Ikineno bende gavana wa Vinya Ndeti manokao michno e nyasi manotimore apisi mare ma Athi River oyango Machakos kaka kaunti manyago chiemo moromo kaluwore kod chenro mathoth manoket kare mag kendo ma nyaka ne okaw telo. Chenrogo oting'o mag bero yawo mag pi michwalo ne jopur e puothegi, gino mabende osemiyo pur mag kahawa omedore e gwenge ma Machakos. The only difference is we are number 3 in Kenya and not number 1 like then. But I can tell you, number 1 and 2, watch that space. Okay? Now, there is something governor has been saying quietly, that I'm focusing on development, I'm focusing on people of Machakos County. Since you are sworn in as the governor, just look around and see how many development partners have come to this county, ideally who are not part of this county. Watu wako na raha. Kina mama saizi uko nyumbani awabebi manua kwa mgongo, wanabeba na wheelbarrow, sio ile ya siasa. Saizi ukienda huko unapata kina mama wameanza vikundi zao za kuku. We have CBOs za kuku currently. The trophy that I'm receiving today will be presented to me as a symbol of unwavering commitment in supporting our farming communities across different wards in Machakos County. Thank you so much, KSAP, for being forthright in supporting our cause. Wasudo gi weche manyien pod wane motende kod weche mag Garten County. Gavana ma Kakamega Fernandes Baraza okwayo apisas mag arita kwe mondo otiek timo nonro ewi ogolma mariyo mani chiro mag Koyonzo e kar chung od bura ma Matungu. Ka oloso e kinde chako chenro mag pogo pi e tesendo bila ma Kakamega, Baraza owacho ni anyuola ogulma mago ni nyaka koro ogulma mano nigi go nyaka yud ratiro margi. Nek makamano kelo koko e gwengego bang' jodak makono bago ng'anyo kendo monjo tesendo bila ma Koyonzo gima ne oweya apisas mago bila kod hinyruok. Nashukuru sana our security agencies, especially
having moved in speed to contain the situation ambayo ilikuwa kule Koyonzo. We condemn the killing of our two guards kule Koyonzo over the weekend, and I want to assure the police that we are going to collaborate with you. Let us move with speed, ili wale ambao walihusika kwa yale mauaji kule Koyonzo, they must be brought to book. Justice must be done to the families ambazo zilipoteza wenzao kule Koyonzo. And in Kakamega County, we cannot tolerate mambo ya uwaji, robbery. Those are things which we don't want to hear in this county. So I want to officially appreciate our security agencies. Please let us pursue wale ambao walihusika kule ili waweze kupewa adhabu. Sirikal mamalo chako chenro mar bero apaya kod alap mar ndeke matulo e kar chungo bura mawe Buya North motelo ne nyasi mar Madaraka. Jatend migawo mar weche wuoth Kipchumba Murkomen wacho ni chenro no biro konyo jodak e gwenge mar Ukanda kod jopiny mamoko e pacho ka. Koloso gi jofwambo bang' limo alap ndeke no, Murkomen wacho ni gibiro chiwo omenda mar tieko chenro no ewi mano osingo ni obiro neno ni apaya masihu brigedia bende otieki. Onyiso joma omiyo orak mag gero apeynigo kod paw ndegeno mondo ne ni rowere mantie gwengego kata gwengego oyudo orak e chenro no. Sisi tunasema asante kwa sababu vile wamesikia injinia wakisema hiyo budget ukituongezea ndio mambo yote yatakuwa mazuri, kwa sababu baada ya tarehe 1 tunaomba kwamba airlines zianze kufika hapa na hapa wananchi waweze kupata faida ya uwanja huu. Kwa maombi ya hawa viongozi na kwa sababu rais mwenyewe kwa amri yake, tutaweka lami mpya kutengeneza hii airport ipate lami mpya. Pia tutaongeza kwa sababu ile uwanja yenyewe ya kutumia kwa ndege ni kilomita 1.1. Ili iweze kalete ndege zingine kama zile zinatua kwa airport zingine kama ile ya Kakamega na ile ya Kitale. Sasa tumesema tunataka kuongeza ikue kilomita 1.2. So hapa itakuwa runway yake itakuwa 1.2 kilometers by 1st of June and we will have tarmac runway. Ndio sasa kutoka hapo tutatafuta sasa bajeti kwa mwaka unaokuja tufunge fence. Watu walikuwa wanafikiria ni story, sasa imekuwa ni ukweli. Mkiona Mheshimiwa Murkomen waziri akikuja hapa, si mmeona mwenyewe. Sasa hii airport ikiwa airport vile amewaeleza, kuna mabadiliko mengi sana ambayo yatakuwa hapa. Kwa hivyo sisi tutaomba tu sio tu watu watakuwa wanasafiri. Tutakuwa pia na cargo aircraft ambazo zinakuja hapa kubeba mizigo mbalimbali. Yeah, palliative care haijasambaa sana because we started it in 2015 and you know when I started it I was alone, and even in the hospital there were challenges because people were not understanding it. So I've been rolling it down slowly. So vijijini, that's when we have now really started the proper campaign for palliative care to be understood in the villages direct from the community level. Na kwa sababu ya training ambayo umetupatia kwa ajili ya First Lady Lilian na Tembea, amekuwa pamoja nasi na ametufanya tuko tunasaidia na uwezo wa kuweza kwenda kukabiliana na changamoto na changamoto ambazo tumekumbana nazo kule vijijini. Kitu cha kwanza, tunaenda kuidentify wale ambao wako na magonjwa endelevu, magonjwa kama ya kansa, HIV/AIDS, diabetic na mengine. Tukisha identify,
tutafanya yale ambayo tunaweza kulingana na ujuzi ambayo tumepewa, na ile ambayo hatuwezi sisi tutarifaa wale wagonjwa kwenda hospitali, na wakifika hospitali kisha hudumiwa, wakirudi sisi tutaendeleza hiyo huduma ambayo tumepewa. Ndio maana inaitwa home based care. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed. Asewacho nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go, only on View Sasa. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma okusomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV.
mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, uno ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni nyako Ramogi wasudo gi weche manyien timo mos kalore kod ng'ikruok manobedo mane duonda Kenya yudo yo makare kane pok wadhi e yueyo, kata kamano koro sani wan tire maliw kendo ageno ni yudo achiel kachiel ka wadhi nyime. Moko kuom jodong luo bade masiaya okone jo siasa mondo were kod siasa mag ng'ano manyalo kawo kar ogawi mar ODM Raila Odinga. Kagiloso Siaya kotelnegi kod jakom margi jaduong' Richard Okoth gikoni siasa momondo duoko chien dongruok e kin oganda. Gimedo ni oganda othegre kod siasa manyalo pogo oganda luo kaka joka ng'ato. Kaka jodongo waseparo kendo aneno nitie gik moko mwacho ni wakwayo jotendwa mondo owe. Wakwayo jotelo ma kaluo mondo owere kod wach moro mar political succession or succession in politics. Nikech sani gimiluongo ni ODM ni en party mar jo Kenya te. Raila mane wuon mane ochake kede ma pod wang'eyo kaka jakom motelo ni gino te. Nyaka samwa ntieni pod onge ng'at mosewacho ni ng'ane kawuono ni ka kom. Adwa nuoyo ni Raila wuon osebedo kowacho severally ni kuma dhi onge. Apano mano da ng'ato ka ng'ato winjo wachno. Osewache kata koyudo komni. To komni headquarters mar Africa ukete Ethiopia ka. To wan Ethiopia gin neighbors mawa. To wachon ka en mana ndege seche 2 to duogo ka. Apani ma oripo wawinj kabisa. Mar 2, wabedi joma kano dhowa. Wawacho te wane kindo gendini mamoko bendo koherowa. Wawachuru kwa hore oganda luo. Kik walosa mwawache te nitie moko mikanoga. Migao mochung' ne thieth e kaunti ma Trans Nzoia ochako chiwo puonj ne nyamrerwa e kaunti no kaluwore gi kaka inyalo thiedh tuoche mag tama. Puonj ma kamano igeno ni biro konyo jotuo mathoth gi nitiere e udi ma osebedo kopondo nikech akwede. Magi duto timore e kinde mamoko kuom jotuo ma osebedo gi tuoche kaka mag sukari, kansa kod tuoche mamoko matama. Jabede ot kendo ok gisebedo ka giyudo kata giwuok oko mar yudo thieth. Okang' ma osebedo ka mayogi geno kendo miyo anyuola margi bedo kod tich matek en ne giyudo thieth ma kamano. Gavana mar kaunti ma Trans Nzoia Natembea ojiw mondo mi one ni oketo kenge makare mag ni oganda yudo thieth e yo mayot. And when I started it, I was alone. And even in the hospital, there were challenges because people were not understanding it. So I've been rolling it down slowly. So vijijini, that's when we have now really started the proper campaign for palliative care to be understood in the villages, direct from the community level. Na kwa sababu ya training ambayo umetupatia kwa ajili ya First Lady Lilian Natembea, amekuwa pamoja nasi na ametufanya tuko tunasaizi na uwezo wa kuweza kwenda kukabiliana na changamoto na changamoto ambazo tumekumbana nazo kule vijijini. Kitu cha kwanza tunaenda kuidentify wale ambao wako na magonjwa endelevu. Magonjwa kama ya kansa, HIV/AIDS, diabetic na mengine. Tukisha identify tutafanya yale ambayo tunaweza kulingana na ujuzi ambayo tumepewa.
na ile ambayo hatuwezi sisi tutarifaa wale wagonjwa kwenda hospitali, na wakifika hospitali kisha hudumiwa, wakirudi sisi tutaendeleza hiyo huduma ambayo tumepewa. Ndio maana inaitwa home based care. Maromo jopuonjre 800 mawuok e sikunde mag piny owacho e kaunti ma Kisumu noyudo thuolo kata taulo mag ria ma nengogi oyweyo. Chenrono mane ochaka yanga odiochieng' ma kawuono onywando tiyo kod simu mar ong'we yamo e yudo taulo ma kamago e sikunde. Simbego miyo jopuonjre kod jonyuol thuolo mar timo chudo ma mos motelo na yudo taulo mag ria. Kaluwore gi jal mane obiro kod chenrono, Nancy Nyaleso, ne ochako chenrono kaluwore kod kwan mamalo mag jopuonjre manyiri marem matiyo kod taulo mag ria e kinde ma gineno malo kaluwore gi nengo mag taulogo mani malo. An option to make flexible payments, and also because the pads that we manufacture are affordable, then that means that the women and girls can easily access the sanitary pads. We've also been working closely with different partners who provide sanitary pads at subsidized costs, so then the girls can be able to access it at a price that's lower than that of the market. Erokamano nyakora Ramogi, neno ka odalidho moko kuom ote ma ingo ka kendo ma imiya achiel kachiel kokalo Ramogi TV, kama japuonj Jared Nyakie wacho ni aneno Ramogi TV yo makare. Kwayo mara en mondo sirikal otime winjruok maonge ng'at ma obalo kod lakteche mondo thieth odoge wang'e ne jopiny kalo e ngima matek. Mano ote ma japuonj Jared Nyakie oro ka. Kawadhi nyime ni obila e kaunti ma Mombasa ondhi achije abich ma itudo kod monj manotimore e otieno ma piny orugo kawuono e gwenge ma Mikindani e kar chung od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa. E monjno manotim gi kweth rowere mikoni hao 20, ji 8 ne oyudo adhonde maricho mag pala kod beti kendo gidhi nyime kod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore Mombasa. Nyakora Ramogi odani watudre ne kod jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko mondo mi ong'iswa ne weche motenore kod weche ma otimore e gwenge ma Mikindani e kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya. Wantiere e kaunti ma Mombasa kamiluongo ni Mikindani, kuma waluwo weche mag rochruok mag arita, kuma wantiere gi moko kuom jodak kaende ka ywak ni weche mag rochruok mag arita ok osebedo maber ahinya, to chutho kaluwore gi masira mar monj manotimore e otieno mane piny rugodo kawuono ni. Antiere gi moko kuom jogo mane masira ni ojuko, adwa mani to gilernwa ni to wechegi ne chal nade. Machiegni ahinya, chakna chaka gi nyingi tinyisa ni ang'o manotimore. Aniluonga ni William Okako Chuodho. Jogi no monjwa saa 8 otieno kama watiye. Kagimonjwa gichako wacho ni wagol pesa, wagol wallet. Koro achiel ogo wiya go panga. Moro opado dieng'ea. Bang'e talwar piny. Gikawo wallet, gikawo pesa, gikawo simba ariyo. Koro aho kacha ka onge teko nyaka hospital. Koro an gima dawach, ndio an mzee wa mtaka cha. Gima dawach, ntie aria dek mang'eyo. Kase kuo. To jogo apo keto gi yie. Inyalo paro ni ne gin ji maromo nade to ne giyudo ka otimang'o? Ne giyudo ka bet katija. Gwengwa ma Mikindani ncha security ni sawa. To koro waneno kati moro matimore Kisauni cha koro donjo ka e ojande matindo to mate ikelo kod koso tich. Koro wakwa sirikal mamalo mondo donji orang kaka vijande gi dikony kata kentije matindo tindo mondo tamak kidonji kuomgi macha kotongo ji nikech kila ng'ato tonge pesa sani. Imayo ji Mombasa ka kendo county gine mtamar Mikindani ka ma kaluwore gi gima notimore gotieno ni no en gimoro saa 8 otieno. Makoro jok mane ba miya jigi ne gin more than 20 people. Mane tamo wani to ang'o miyo more than 20 people inyalo yud mana ji ariyo kende. To wakwayo security mondo otudre gi oganda mag jopiny mondo wayud vijendegi mondo giti kodwa wan kaka wan jopiny raia mondo vijendegi oyudre mondo arita kwe obedi. Vijende matindo tindo ma higni 12, 14, 17 nyaka 18. Maga joma chando e Mikindani kae. To kata otieno makawuono nitie mama mo repi piny mwalo kar kae ndigo to bor gi polis. Kora ken polis to timo tije ang'o e Mikindani kae.
En ywak mar jodak ma Mikindani kaendi ka gikoni weche mag rochruok mag arita osebedo katimore, omiyo gikoni ka piny owacho onego kawi okang' motegno mar neno ne gigayo weche mag rochruok mag arita to chutho e alworane ma Mikindani e kaunti ma Mombasa. Ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Owuok Mombasa koro waduoga ne Nairobi kama atamalo 90 mag jopuonjre masomo kuonde tiegruok mamalo e kaunti ma Nairobi osebedo ka joneno e weche mag rocho ratiro mag oganda e yor mbui gi lony manyasani, ma en kaluwore kod nonro ma otim kod riwruok mar UNFPA ma bende yango ni nyithindo manyiri ema thoro kata ithoro roch ratichgi ahinya e yore mag mbui. Nonrono bende oyango ni mbui mar Twitter ma sani ong'ere kaka X ema otelo e mbui ma irocho e ratich oganda kiluwe kod WhatsApp, Facebook, Telegram e kind mbui mamoko. Simfrus Okinda nigi ler mar wachni. Lipot mogol kod riwruok mar UNFPA, riwruok gi mbalariany ma Nairobi kod kuonde tiegruok mamoko koro yango ni kwan mamalo mag jopuonjre rocho ratichgi e yor mbui gi lony manyasani. E lipodno, atamalo 64.4 mar nyiri oseroch ratichgi e yor mbui kipimo kod jowadgi machuo mochung'e atamalo 35.5. Nono ni bende medo yango ni thoth joma irocho ratichgi e yor mbui nitiere kind higni 20 nyaka 24. Globally, 85% of women have been impacted or affected by online gender-based violence, and that statistics is very scary. So we can just imagine what percentage of that is happening to the women, or women and girls, or even men and boys in this country. 39% of respondents who experienced TFGBV, of those 39% who experienced, 64% were women and 36% were men, meaning that women are twice as likely to experience TFGBV as men. The younger you are or within the institution, the more the likelihood that you have experienced. So 31% were second years, 30% were third years, and 17.3% were first years. Moko miore ma irocho godo ratich nyithindo manyiri e mbui oting'o ketho nying mantiere atamalo 30.4 kiluwe kod sinema mag terruok ma ioro maonge rusa e atamalo 24.4 ka sando ng'ato kata cyberbullying luwe gi atamalo 18.1. The most experienced form of TFGBV was online defamation, which was at 27%, cyberbullying at 26%, online personification, where somebody takes your identity and misrepresents you, was at 19%, and then cyber stalking was at 16.4%. Mbui mar Twitter emotelo gi atamalo 18.4 e weche mag rocho ngima oganda e mbui, kaeto iluwe machiegni kod WhatsApp, bang'e kanyo Facebook, Telegram, kaeto TikTok e kind mamoko. Kaluwore kod jatatije mar riwruok manotelo ne timo nonro ni mano CCGD, gima hinyo miyo irocho ratich oganda e mbui en nikech moko kuom jopuonjre chiwo nondgi matut e mbui ka oganda kwayo mondo obed motang' gi weche magiketo e mbui. Before the internet, where we could actually see it was democratized, we could actually have someone going to the US, thriving in the US, and we're actually going to hear stories when they come back. But nowadays, how much information are you giving out? We tend to overshare images of our children, everything they're doing from the birthdays. Moko kuom gini kod nyawe weche mag hera gima keto gi kama ng'aw. Achiedh nade mag omenda bende miyo samoro irocho ratich nyithindo manyiri. Ing'e ni ng'ama odhi atamalo, samoro odhi kuno e yo mar manyonge tin. To koro ng'ato nyalo yuayogo ni to kitimo ma endi to abiro miyi pesani. Samoro kata kako chul fees onge, samoro kata kako chul mana kama oninde onge, samoro gimo cham onge, to be ing'e ni age ma gintie, gidwa rwakore maber, gidwa ni mondo nen gi, omiyo mano bedo mayot negi mondo ng'ato oyuagi e yo manono. Kaluwore kod riwruok mar UNFPA, kuom pinje mantiere Afrika duto, mana piny Zimbabwe kende ema oseketo chike magayo rocho ratich joma mine e mbui, ka pinje kaka Kenya bende koro ikwayo mondo oket kare chike mag rito ratich oganda e mbui. Simfrus Okinda, Ramogi TV. MCA ma East Game Ward Setho Chieng' Baraka wacho ni nitiere ji ma seyo jaket mwandu moro madwaro chako kunyo mula e alwora ma East Game Ward. Koloso Ramola omedo wacho ni jogo koro ndalo
kwanore kendo ojiwo kambi mar Shanta Gold Mining mondo mi ochok pach jopiny mondo ne ni ji duto oyie gi chenro margi. Bende olero ni kambi mar Shanta Gold Mining osebedo ka yudo ohinga mathoth e tije ne e wuodno. Oyango ne oganda ma osebedo ka opondo e kode joked ne ratiro mag oganda ok osemiyo kambino thuolo mar tiyo mayot. Kukuwa mgeni wa nani atanipea samba? Na hii game yote hata mkiona hakuna pali mtu anaweza hata kukupatia pali padogo ukae. Na hata mimi sio niko peke yangu, niko na watoto, niko na watu wengi. Kwa hivyo hata siwezi nikatoka hapa niende pale na niende peke yangu, lazima niende na watu wangu. Nitaenda na wao wapi? Kwa hivyo ninasema kwa niaba ya makanisa ya Ramula tumekataa hii mambo ya Santa wametutembelea usiku. Wanatembea usiku, hizi maneno zao ni za usiku. Sisi kama kanisa hatutaki vitu za usiku. What we are saying as the people of Ramula is that there are mining procedures and protocols. The Mining Act is very clear. When a multinational company comes into your area, we are convinced, we are aware that Shanta has not followed any of those regulations. Shanta has not sought our consent in free here so that we can accept that this is something we can go into or it's something that is too dangerous for us. What we do here is Shanta wants to introduce open cast mining here. That means they will open up the earth and a lot of us will be displaced. Jodak maromo 140 e kaunti ma Bungoma biro yudo kony mar pi bang' piny owacho ma Korea kata piny Korea yawo ayanga okang' mar ariyo mar chulo pi ne jodak ne sirikal mar kauntino. Gavana ma Bungoma Kenneth Lusaka opwoyo sirikand Korea kuom okang' ma kamano mar chiwo pi maler, komedo ni 35% koro ni kod nyalo mar yudo pi maler. Bang' rwako chenro ma kamano, Lusaka ojiwo jodak mondo mi oket rit ne pi mar konyogi e ndalo mabiro. 84,000 Bungoma people are going to benefit from this phase 2. In addition to 60,000 who already are benefiting from the phase 1. We are so honored to benefit these great people in the county of Bungoma. Because of Koika 1 and 2, we have increased access to clean water, clean and safe water, from 25% to 35%, which is a significant milestone. And we are hoping, like you have said, is covering over 140 residents of Bungoma County. We have also submitted another proposal for Koika 3, which we are calling Sosio Kamkuywa Tongareni Webuye Water Project. We are prayerful that we'll get positive approval. So far, things look okay. We are hoping that once they approve, then we'll be able to cover the northern part of Bungoma County. Now the ball is in our court. The country director has mentioned sustainability and accountability will now be our part. Ramogi bogi kata kontena moro maliekore ne oting'o mwandu mag kwong odine tesendo bila ma Ruai bang' kelo masira mar apaya e apaya ma Eastern Bypass e kar dak mong'ere kaka Benedicta. Okang' makama biro tok jopiny winjo moche kong'o maliekore ni owuok e kontena no. Masira mar apaya no mane oriwo nyamburko mar ji giwegi nomiyo miyo gi nyithinde ariyo otony e masirano. Jatend obila mar Ruai Patricia Yegon wacho ni nonro mar yango kwong makamago pod dhi nyime mar yango poni opwodhgi gi duol marango rang'iny mag mwandu pachoka KEBS. Jodak wacho ni medruok mag masiche mag apaya osebedo kaneno machiegni ni apaya mar Eastern Bypass ahinya to e gwenge mag Utawala, kendo gidwaro mondo apaya no yar mondo oduok chien kwan mag masiche. So wakati alipiga U-turn ule naye akakuwa kwa speed. Kama dereva aliona akiendelea anaweza mgonga, akaamua kuingia mbele yake. Badala ya kuendelea venye alikuwa anaenda, akaamua kukata
line ya ndani ndio asimgonge. So wakati dereva aliingia, hiyo trailer pande ya nyuma ikapanda pavement. So kupanda pavement, kichwa niliona iko hapa. Pande hiyo nyingine container ikaanguka. So hiyo container pale penye ilianguka karibu na gari kabisa, na ikailalia pande sasa ya dereva ya gari ndogo. Mzigo ulioko ndani ya shehena juu limefungwa, lakini kuna harufu inakaa kama ni ya pombe, kama ni ethanol. Kwa hivyo wale wenye mzigo wanastahili kudeclare ni kitu gani ambapo wamebeba, na ili julikane uwazi ni nini. Hapo hata niseme huyo dereva alikuwa anajaribu kuhepea venye hata gongo huyo madam, lakini sasa container ikakuwa ni kama wako wamefunga, ikaanguka juu venye amekata sana, ndio container imerora. Jodak mane sirikal odaro e kar dak malo Mumbai County ma Kisumu mondo mi owe thuolo ne gedo mar udi manengo gi oyweyo chwalo ywak margi e wi omenda mane owinjore bed ni giyudo mar dar. Giwacho ni kuom siling 96,000 chulogi mana siling 24,000 kende. Millicent Adhiambo nowuoyo kodgi kendo mae ripodno. Mae kar dak malo Mumbai e Kisumu mani odare familia makwan gi heo 150 mondo we thuolo ne gedo marute manengo gini piny kata affordable housing. Picha mako kachendo mar gero utegi dhi nyime. To kata ubedo ni gedo makamano sechakore, jodak mani odar kanyo to pod ni kod ng'ur kotenore kod chudo mani uwinjore omigi mar dar. Kanodarwa ka nomiwa 24,000 to President nyocha kaluso Nairobi to wachni jitema ni daro nonego mi 96,000. Manake hiyo pesa haitoshi, ni shilingi 24,000 kwa miaka miwili ni 1,100. Lakini saizi nyumba 1,100 iko wapi? Hakuna. Moko kuomgi makar dak malo Mumba ne osebedo negi pacho yango kaka daro gi kanyo osemiyo gi pek. Sedak endi from 1992 kanwa kawa kaka indala kichidake compound ni kendi chomari in kaka ng'ama ni dala ne ahinyora mang'eny. Kaka ansani ayudo mar 15,000 to 15,000 idwa ni chulo 2 months in installment kore kichake chulo rent. Koro mano tek. E seche magiseyo sirikal kaunti ma Kisumu kuom jwang'ogi gilero kaka singo mar ne biro miyo rowere malworano tije kanyo okochopi e kinde magedo to riko dhi nyime. To kwachal kagima waneno nyithinde wayudo tich ka kwa biro kae to enana new faces. Gibeko dwaka ni donje iye kanyo. Na tumeona Aladu akitetea watu wake. Sisi hapa tumewachia kabisa we hae. Hatujui tuko na governor, tuko na MCA, tuko na MPs ama tuko na nini. Gibono mar biro dhi e doho. Ponono jotelo mochung' ne winjo ywakgi okobiro kawo ndamo mora mora. Mar neno ni ochulgi omenda modong' maromo siling 72,000. Wasendikoni gi barua wamiyogi up to tomorrow ka Godfrey Nyangi ma State Director of Housing okoduokowa to wadhi ndikone PS Hinga ka Hinga wadhi miyo 5 days en be koko duokowa to wadhi e court mondo wa ask the state mondo miwa the remaining 72,000 mane President owacho. Magi biro bang' jatend piny William Ruto yango e twak mane ochiwo chieng' tarik 24 dwe mokalo ni jogo duto mane odar mondo we thuolo ne gero ute manengo gi oyweyo mondo chulo omenda maromo chulo negi ute manengo gi rom kod mane gidakie kuom higni 2. Millicent Adhiambo, RamogiTV, Lumumba, Kisumu County. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete RamogiTV na singo ni wan gi weche mathoth ahinya. Neno ka koro gimulo gwenge mopogore opogore kowuok adho nam Chumbi nyaka adho nam Lolwe, gode mag Mount Elgon kocha kaachiel kod alwora mag God Kenya, gwenge ma Machakos kaachiel kod gwenge duto nyakwa Ramogi. Mane momiyo wan ka mondo wami gik moko duto matimore kuonde ma gitimore sama gitimore gi jok matimogi. Mano en singo marwa. Anno ka oro ote moko mudiro na ka ok dang' awe ma ok aledho gi an bende nikech ine momiyo an ka. Ramogi awinjo makara ahinya gwenge mag Okwala, Limbo, Bushmeat, Ras Ochibo ema wacho kamano. Erokamano ahinya Ras Ochibo. Ogoye Ramogi lere gwenge mag Kamboji kendo wamora ahinya gi weche manyien. Omitishem kiongozi wacho ni neno Ramogi malera ahinya ka ntiere wendo. Erokamano. Spencer kutoka Dandora Phase 5
wacho ni Ramogi ler e Dandora kanyo. Patel mar Hunge Beach aneno Ramogi TV maler kabisa. Joluo laroga kar Raila to baba to imayoga pile. Ok gidembre Raila kungo yud kocha koka gi por wach. Okay, mano wach mowach kanyo. Ford ka wuok god kwer mano udala wacho ni owinjo kendo nena malera ahinya. Erokamano nya Ford kuom kete Ramogi TV e odiechieng' ma kawuono. Amora ahinya. Ramogi ler ahinya nyoni anko bwai ma Shadrack Ogara gen kodo war giluongo ni Atito Ogara. Erokamano ahinya kuom kete ka. Morris Wuod Ugenya ineno kaka weche manyien dhi e yo makare. Erokamano kuom kete Ramogi TV weche manyien mag migago. In bende miluwa e mbui ber mana timo mano nikech wan kanyo bende achiel kachiel. YouTube marwa nang'isi ni subscribe en Ramogi TV Kenya. YouTube manyien ma ibiro yudowa dhi kanyo ti subscribe nyako Ramogi mondo ibed ng'at ma luwo Ramogi TV kendo yudo ber mag weche manyien kinde ka kinde. Kok kamano to akaw yweyo ka waduogo pod wan gi weche mamoko mana e migago kik idhi mabor. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Well, Santos Gloria Speedy Sagon. Osebedo kinde malach nyako Ramogi FM nie boma romo peke ndo sepange in style geso tarika ucheldo mara ngweni gari ndiko chakore sario mara ukinyi nyaka sao chiko mamidhiambo waromo Ruma Grounds kama the king of Ohangla Emma Jalamo dhiketo stage piny gingolo mamoro bang moro nyaka giko to kochopo tieno Ramogi FM kurika mako rekoda Ramogi Ohangla Rumba Band e nyasi mapek mar safari ya muziki album launch mar the king of Ohangla Emma Jalamo nyaka che Jungolo kaka Prince Inda, Jory Junior, Ferija Kadongo, Okoja Rapogi, Elvis Kadori, Kaka Talanta, Eli Toto, Diketo stage pin back to back. Regular, only 1,000. VIP, 2,000. Tokopo, niyo you need Baba Kadaraila. 5,000. Mimi naitwa Anthony Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Mati. Niko na dondana niharakisha niambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani sasa tuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Na nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunaweka manager. Nilikuwa na nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisort. Shabiki Super Jackpot, mi time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Naweka ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi
wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV.